Machiegni e chenro moro kendo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo kawuono okelowa e kaunti ma Siaya, gwenge ma Ndere ma bende yudore ei Gem sub county, kuma wadwaro loso odi odi. Odi odi ok en miel kaka jomoko ong'eye, maendi en chiemo molos kod sim sim ma bende dwaro tang'onwa kaka iloso chiemo no mar odi odi en Chef Habil. Erokamano ahinya Habil mar rwakowa e dalani kae. Idhi maber. Aneno ka piny piny oloth maber kabisa koni. Kamano. Aneno ka bende irwakori mana kaka iwacho ni irwakori higni adi mokalo? Higni 30 mokalo. Higni 30 mokalo kapod itiyo. Iwinjo nade? Ing'e ni wasewuotho e gwenge mopogore opogore, wasetede miere mopogore opogore to watwe mana suka. To maendie wachak wadok ka warwakore maber kabisa. Iwinjo nade dok rwako lawi mar tet? Awinjo maber to nikech mae e gima asebedo ka atimo higni te manya asebedo ka ng'ama duong'. Mano kanyero chiemo aina mage ma bende nitedo? Awinjo ni un kaka jotedo kata chef, ng'ato ka ng'ato nitiere koda kit tedone. Nitiere jok maloso kata ka gin kek gini, mkate, joma loso mana ring'o lilo. Mari ne mane? An mara niluonga ni sosie, mano jok manie department maloso chiemo moting'o ring'o, rech, kado mimadho gi michamo gigo. Mano kanyero ring'o gi rech gini, gweno gini ma bende dhi kode. To ahinya ahinya igonwa mbaka tiwacho ni sani uneno ka pogruok nitiere. E tiju ni nitiere gik mane dwarore kinde ka. To sani ineno ka bet olok kata ombek chike matin tin. Gin ang'o gini manotimo kinde ka to sani ok timre? E kinde mane watiyo niluongo ni hygiene. Mokwongo yie tiki ok ne nen. Mano namba achiel. Aneno ki maintain nyaka sani. Kamano. Law mirwako imiyo law marachar. Tinde jomoko dok e law marateng'. Idwa law Ani marachar. agora mara gi mapapo. Yes, idwa ni ibed kod law marachar manyiso ni chef ler. Kaka daktari bedo kod lewni marachar, dust coat marachar. Giki neno maler seche te. Kamano. Koro sani ineno ka lokruok bet nitie. Wach gik moko bende dhi gi ndalo. Adier. Koro sama wadwa loso odi odi, kata kidwa ng'eye to sim sim, en odhi chalo nade gikone sama watieko? To kapok wang'eyo kaka odhi chalo to ilose gang'o gini? Odi iloso kod sim sim. Sim sim iluoko to kod pi mar chumvi. Then kiseluoke timiye nafas matis pigno tuo kuome. Imoye, imoye kamoro imoye oko. kama otuo. Then ichako chiele. Sama ichako chiele en chiedo maonge lokruok. In kode kag ka. Nyaka ichiel itieke. Sama ang' ochiek to obiro ma ari obedo marabuor to obiro marachar obiro golden brown. Mano koro ing'e ni ochiek. Tiwacho ni en chiemo ma bende sama koro ikete mach ni ichako chiele kata ichako tuoye, ok iwuog kanyo. In kanyo. Bok idhi mabor. In kanyo. Ma bende dwaro ni en gima dwaro horuok. Ibedo ng'ano ero ma bende ok kasre, kik ibed gi gimoro kendo mitimo. Tijwa mar chef dwaro ng'ama ni patient. Kichako loso gimoro, tidwa ni iluwe kod tiende. Ae kama ichake be nyaka itieke. To nikech kitime piyo piyo, tidhi golo gino mano maonge ndhandhu mare ama chiemo moro maonge kore. Koro kichako loso chiemo, tilose kiluwe nyaka iluw process mage te bitiek. Mano kaka odi odi kiloso, nyaka ibed tayari mar loke, mok iwe mach bed mang'eny, wiyi ok wil kode nikech ni to owang'. Kosewang' to ndhandhu ne kethre. Ber mare mantie cha lal nono. Kamano. Koro ibedo abeda kode machiegni. Wadwa wang'e kama endie nyaka obed machalo nade mondo koro wang'e ni oseikore. Kisewang'e ma koro isewang'e ma koro obedo ma oseikre, sama ichako wang'o sim sim iyudo ka gitindo tindo. To kidhi mbele kod wang'e, tibo neno ka gibiro ka gima gibedo machwe. To gibedo ka gima Okuot matin. gikuot, ka gima gikuot. Kochopo sama koro ochiek to koro okuot, bu koro gineno ma golden brown. Mano osebedo tayari. Mama endie koro chiegni, chiegni koso oseikore? Oseikore. Ma koro oseikore. Oseikore. Koro ka watieko kanyo, ang'o ma koro watimo kode? Koro kwagole ka e mach ka, wabro ole e tray cha. Ka. Tekra ka, tekra abro ole. Ikele koni. Wabro ole e tray ka mondo okwadh yamo matin. Koro ka waweye mondo okwe. Matin to okwadh yamo to matin to. Ang'o miyo oweyo kwa Matin. Koro ka waweye mondo okwe. Matin to okwadh yamo to matin to. Ang'o miyo oweyo okwadho yamo? Oh, koliet ahinya, koliet ahinya tiyudo ka swage bedo matek. Inyisa kendi ni chiemo ne ahinya ahinya chon, joma deye manohere. Nang'o? Nimiyo joma deye nikech iwacho ni nyalo konyo jogo mago ma chunygi nyalo bedo kod shida. To nokonyo zaidi nikech en chiemo man kod iwacho low fat, kizungu wacho low fat. Mor man kuome tin. Mo to en godo matin. Matin. To kata ka en tie mo, to en mo man kod ndhandhu mare. Ok mo moro mang'eny ma ng'ato chamo be mo bedo mang'eny kuome da. To sani ma koro ilose, ang'e ni nitiere deye masani ok moko ma nodongo e kinde ka ahinya. Sani ng'ato ang'ata nyalo chame, to kata ne joma tindo ibende okonyo e wachno koso? Yes, ng'ato ang'ata nyalo chame sama kopi mantie ma tuoche ng'enyie ni. Iwacho ni maki nyalo bedo ni chamo pile pile. Just matis moketni e lweti kama. Pile pile. Kaka en ni koso bang'e ka wang' oselos. Kiseswage. To kata ka en ni bende pod en yath. Kaka en. Ki maintain chame pile pile pile. Onyalo konyi e tuoche moko magore kuom ji ma mapoya ahinya. Poge kama endie to gi moko ma wanyiewo e chiro ma oseng'in kata olosi nyaka gi njugu ka pogruok ni kanye? Pogruok bedo simsim koseng'in ma sukar masani bas wang'e ber mantie simsim chako dok chien nikech mostly wacho sukar en kod tuoche mag matindo tindo matindo to maga koni. Koro kidwa chamo simsim yo maber omiyo ichame ka en simsim kama. Kama. Kosechiele achiela to ichame kama. Obed yath, Ichame we koseriwe kod sukar, tiyo pod odhi miyi ber monyalo miyi. Lakini dok Iwinjo piny. mana mitne. Iwinjo mana mitne nikech sukari ema koro idhi chamo kacha. Simsim koro dok chien. Kamano. Koro akia ni osekwe moromo mondo koro achak swage. En kare. Koro wakete kacha. Koro kochopo kanyo to watemo gimiluongo ni hygiene, ok wamul chiemo ahinya gi lwetwa. Mana kaka iwacho. Koro kano dwaro some strength. Kae to ni dwaro strength. Wadhi temo. Sama ang' wachake, to wanya dhi adhiya e process moro kotang' obire ka ang' wakele wakete kendo e mesa ka ang' utude. Waketo ni watiyo Kata wanya chake ane matin. Koro kama iswage nyaka Owinjo kokelo tik moro mamit kochako tore. Ma dong' koro en ena tich mar odiechieng' mangima. En onge masin manya dhi rege. Masin nitie. Kinde mane walose machon mae kaka ne watime. Mondo wayud ber mare te. Kidhi mbele kod swage kama tiwinjo ka harufu moro biro mos kochako tore. Koro iswage mochal nade? Motore te? Motore, molokre mogo, bobi, bobed mang'ich ng'ich. Mokwongo biro lokore mogo mogo. Kidhi mbele kod swako, odhi lokore. Obed gima ng'ich ma wiye kanyo leny. Wiye malo kanyo leny. Ochako golo moe. Abi, mae miwacho ni ng'ama otiyo ema chiemo. Teko ni te ng'ato golo kanye? Maka ilose moikre. Bidhi kata enjoy chame nikech koro iol. Kinde machon nene watiyo matek kichiemo. Mano e ber mane nitie. Ayie, ni ma endi tich matek Itiyo matek basi kidhi chiemo iyieng'. Omiyo nene dhano dongo kochwiny, dhano dongo kotegno. Kidwa chamo gimoro itiyone matek. Ma wamanya amanya ing'e ni kisedhi dwar kiduogo to ijony. Ijony mokine kata. Abatemo. Mari, tang'ane mari. Pod an mabor. Pod in mabor matin. Pod an mabor. Mara koro biro chiegni bedo nyuka. E kaka owinjo kor obed. Obed mayom, motimo mo, ma wiye neno ka leny. Mano koro en tayari. Ato pod adhi nyime. To kata kiloso ne familia mari. Nikech maendi mana kanya achiel matin, mari no tin. Ma ji adi machamo? Odi ni chamo matis. Kinde mane chon nikete ne matin e lweti matin kama. Koro ichwinyo achwinya. Ok ichame mang'eny ka ng'ama chamo kuon. En ni ichwinyo achwinya, more ne michwinyo, ichamo gimachielo man bathe. More ne michwinyo to iyieng'. Koro ndhandhu man kuome no, go Koso nikech Dibed ni odhilo ng'ato koso? Odhigo ng'ato piyo to tik mogolo mamit no ema ne ichamo chon. Tik mogolo mamit. Koro ne joma dwa lose kata mang'eny, awach ni koro in gi ji mang'eny ma idwa ni mondo ochame. Ang'o kendo minya ti godo? Nitie Kata, pany, kata chon cha. nitie pany maduong' ma inyono gi tiendi to koro lweti ariyo koro swage aswaga. O moro miketo piny to Iketo koro piny, iswago cha. Koro iswage aswaga. Aneno ka jo Nigeria ni kod ti, Yeah. ti, ti onge. Pany maduong' to tinde tin. Jok maloso gi loso gi matindo tindo. To mane mane konyo maber. Inyalo ole mang'eny kata goro achiel mano kilo 2. Koro inyoni anyona. Kilo 2 mar odi odi en chiemo mang'eny zaidi. Nyalo pidho joma ng'eny kabisa. Chakre okinyi nyaka odhiambo. Mondo inyone molosre kama koso? Lose to nyone to nyone na piyo piyo. Kaka watimo mo dhi adhiya piyo piyo. Kiseyudo kama igoye maber to loso alosa piyo piyo. Ok en chiemb samuoyo. Nikech idwa ni igoye koliet. Emomiyo iwacho ni obed abeda Komor mor. mokwe matin. Komor mor. Iwacho ni omor mor dholuo maber. Ema koro golo moye mapiyo piyo. Kamano. Kiweye kobudho tichako imure kendo koso? Onego bed ni ipase e moto matin tu mondo obed kod liet matin. Nikech Mabe ok- kokwe to morno lal. Ok odhi golo Koro ok moye. odhi golo mo. Aneno ka be wadhi maber. Mari no tiwacho ni oseikore. Mara ni wang' arit. Wang' odhi adhiya nyime. To nena en atemo nyaka One kore. one kore. Koro e mano, in aneno ka mari oseikore. Kamano. Kata koro ichame nang'o? Wacho ni mane lweti matin gi kuon koso Koro ma wadwa ni wamadhe kod chak. Koro wabiro Oh, kete e matis. malani? Malani. Wabiro keto ka matin gi rabuon. Koro ikawo odi matis, ikawo rabuon matis, irido gi mala. Koro ayudo gimomiyo iwacho ni ikete mana matin nikech ok en gimoro achiel, ok chame kamano Chame kende. kende. Ikawe matin tikawo rabuon matin ma rabuondi nyaluo gi cha mala. Kamano. Sani kapo ni ng'at ma onge rabuondi nyaluo, eto koro ochame gang'o? Kionge rabuond nyaluo, jomoko bende chame go kuon. Kuon koseted maber, kaloth moro e bathe. Odi koro chalo ng'ama chamo protein. Koro en ni protein. Koro chalo protein. Koro aloth en vegetable, kuon en starch, odi bedo protein. Tichiemo achiema. Lakini kaka iwacho, ok toke mang'eny. Ok toke kawe mang'eny. Toke mang'eny. Chiemo no mano magero del, nitoko matin matis kata kinde machon. Nyithindo nimiyo matin to medo go kado. Utieke gi kanyo. Tieko go kado. Bende inyisa ni kopogore kod mo ma intiere godo ni tuo mar adundo ma bende okonyo godo. Iwacho ni entiere gi fiber ma bende konyo nade ng'ama koro chame? Fiber kaka ng'ano ma kisechamo omuogo ineno gine, ineno tonde tonde mar bet e omuogo ka. Gini to en go to mage ok nen. E tonde go pondo. Lakini pondo ne opondo. Koro mari oromo. Idwa toke. Adwa toko. We wati gi mari no. Mondo wabile wawinj ane to chalo nade. Ng'ama dhi kwano ojiko. Koro mano e giko mare. Mano e giko Owuok mare. ka, okalo nyaka ka, kaeto mane en. Kamano. Mano koro e giko mare. Sama koro itoke iwacho ni wantie gi rabuon ka. Rabuon ma kienyeji. Koro joma chon Mok iwacho ni igolo mana e puothi. Wagolo mana e puotha. Joma chon ok nwacham gik moa e duka ka sani wachamo mandas. Ne ni pidho nyithindo kod gik moa e puodho. Kamano. Gi chak bende mipuoyo. Koro chak bende mook e dala ka. Miloso kendi kendi kendi. Sama kapok wabile, iwacho ni ok orum te. Modong' e thany no, pod imedo ameda ma e iye, timedo koso? Abro golo Mano koro mate, igolo. Ichako product manyien. Koro mano ichame te. Nyaka emomiyo iwacho ni lose matin mondo chame te. Chame rume. Kaeto koka imedo manyien, ok ni imedo e wiye. Kare koro en wanya mana kane ka. Wabo dhi nyime kode bang'e. Chumbi bende otieko tich. Mara ni to podi. Abro En tieko. tije pod obodhi nyime. Koro. In inyisa ni ok imadh chak. Ok amadh chak. Niweyo chak nang'o? Chak. Ok anyal explain lakini naweyo from my tender age. Eh. Koro Ma koro kinyisowa ni koro wachame, wachamo odi odi gi rabuon gi chak. In koro ichamo odi odi rabuon gi rabuon gi pi. Gi pi. Ok omok. Kaka ing'e ni njugu kikawo to ahinya kikawe mang'eny tiwinjo ka omoko e E duondi. E En be omoko matis lakini omoko e dangi malo. Omoko e dangi malo. Ing'e ni wiya nya wil nikech iwacho ni ikawe mana matin. Kik akawe mang'eny. Ok inyal chame mang'eny kata kijawuoro. Ok inyal. Ok inyal. Yawa. Gien maero. Bas. Koro nyaka gimoro ride. Iwinjo komako duondi. Kidhi moyudo kopek. Ng'e ni koro ang'eyo gimomiyo iwacho ni ok chame mang'eny. Yeah. Iwinjo. Opogo e dhok mokwongo, rabuon bende iwinjo ka pek, Opek, eh. mala be pek. Manyiso ni kata chiemo ni kaka entie ni, ichamo achama tiyieng'. Oromo yieng'i. Mini wuok kanyo you are satisfied. Ok kel iparo ni mama omiya matin. Komiyi mang'eny idhi kethe. Jawuoro kata ng'ama ohero chiemo kaka an, aseneno to awacho ni yawa. Koro ma yieng'o ng'a? Ma chiemo mang'eny zaidi. Kisetimo atima tijni te milose mochopo kama. Gi chunyi moro nyisi ni dhi toke mang'eny mapong'ni go mitimri go nade. Ok Koro icham ayie. mang'eny. Mana matin. Matin. Odi odi matin, rabuon matin gi mala. Kamano. Chak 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 ma fresh bende nyale. Chak ma fresh ok ber kode ahinya. Mala ne miwacho ni yom, tere mayom. Ema tere mayom. Fresh be inyalo madho, joma ong'eyo madho fresh. Lakini mala ema kelo ber kod ber mar gino. Chiemb jaluo machon. Mala kod rabuon. Rabuon dwa nokwe. To odi bende Kik obed okwe. Kik gibed maliet. Ok gibed maliet. Nang'o? Ok chame koliet nang'o? Mostly Nikech ichamo- ing'e ni kisegole kanyo bende koro ok okwe ahinya to be nitie kaka bet omor mor. Kaka omor mor. King'eng ng'eng chuny ichamo kokwe. Taratibu. Omedo kod teko. Maonge maonge haraka nikech onyamo ke duondi. Inya kanyero gi Mos, mos, mos. masira. Kamano. Habil kamano. Kamano. Mae chiemo ma wanga wach ni pok nawinjo, pok natemo, tateme kawuono, omit. En sim sim, iwinje awinja ni chamo sim sim, tineno kaka koro oserege, bende entiere gi moe. Mo sim sim ni bende iwacho ni nitie Ber kod dho chuny. Dho chuny. Manyiso ni sim sim en gimoro amora e chunyi ka, e dundo gini kae. Kanyo kuma owuothe. Erokamano Moro ahinya. ber, kamano. Erokamano Chef Habil. Koro mana mar konyo jok ma dibed ni ok nyal timo process ni te. Ang'e ni sani nitiere mashinde moko mosewuok, aneno ka moko sani inyalo kata rego odumbi mited kuon gi kanyo kanyo. Mondo chunygi kik tho wacho ni mano ok wanyal nikech tije tek. Ang'o minyalo nyisogi? Anyalo nyisogi kama. Kisechielo sim sim e yo maber, osebedo tayari mineno ni oromo oromo inyalo rege. Kini kod blender, tinyalo goye e blender. Mak mana, gino ma blender golo ok chal kod gima pany ogolo. Nikech blender dwa tere piyo, ma kata more no chal ni chwade wito. Koro ber to dhi bedo maber, to ber mane wayudo kama ne igo gini e pany, igoyo mos bimore ni kano te, ema dok chien matin. Yo mano milose bochop kama ochopeni, odwa gima igo mos mos, mos, Ikaw mos, ne mos, mos, ikaw ne thuoloni. thuoloni, ya, kamano. Erokamano Blender ahinya. be biro goye. To oye To ok piyo, odhi wuok machal to ok kama. odhi wuok machal. Ne ng'at madwa teme, inyalo teme mana gi blender no. Bende inyalo kawo thuoloni, ing'e ni samoro sama koro idhi kata yueyo kata intiere off ni, tibet abeta kode piny. Mano gima koro iwacho ni gima kowi kata kowo seche meki. Mano kanyero odi odi ma wachamo gi rabuon kanyakla koda mala ma bende ride godo. Erokamano ahinya Habil mar tang'onwa kaka iloso odi odi. Mano ema ne wantiere godo kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo. Ibende dhi mondo item ane mar loso odi odi. Nyinga Jael Lieta.